piny William Ruto koro dwaro mondo riwruok pinje ochiw sir mowinjore mondo obila ma Kenya med chopo kare operation mar kwe e piny Haiti. Ruto notimo limbe ma apoya e piny Haiti kendo goyo mbaka kod obila ma Kenya manie pinyno ka oyango ni maromo obila 600 moko biro riwre gi jowetegi e pinyno e jumbe manok ma biro mondo mi gimed jiwo arita kono. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Limbe mare pinya itetelo mokwongo bang' obila ma Kenya tieko ndalo 100 misen mar keto kwe e piny Haiti. Melete chai mingi kunywe chai hapo. Jatend piny William Ruto omolo kure yora lingling kendo goyo mbaka malach kod obila ma Kenya mosethiro njore mag kweth mag tama motelne kod Jimmy Cherizie moyangore kod nying mar barbecue. Ruto otiyo kod thuolono mar kone riwruoge mag pinje mondo sir obila ma Kenya kod gik madwarore e misen mar kwe e piny Haiti. I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you get the requisite support, human capital, equipment, and also other resources to make sure that you deliver on this mandate. Kolose bo maduong' ma Port-au-Prince, Ruto otelne Kenya dhi medo kedo kod njore kendo kiro gi oko e koda ka kunde mag sirikal mag ng'wano moting'o mago mag sirikal mag Haiti. The job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. Ruto okoni obila 600 mamoko mag Kenya biro donja ite jo manyien tok tieko tiegruok kalure ni mano en tielo mar ariyo mag kweth mag obila maidhi mede. That I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment on behalf of all people of goodwill. Jatend piny Kenya William Ruto okone pinyno ne piny Kenya oikore mar miyo gi sir mag manyo yore mag chiro chumi, chiwo lwasi makare ne jo ala kendo chiwo tudruok makare kod jirendegi. That as we talk here, there is progress being made around the port, and that more vessels, larger vessels, are now docking at the port, and you with your brothers in the Haitian National Police are working together to make sure that the environs around the airport is secured so that we can begin to open the economy of Haiti. I have been informed by the government here that schools were supposed to open earlier. They will now open on the 1st of October. Opuoyo obila ma Kenya e kuom tich ma gisetimo kendo jiwogi ni kinda kod chir ema dwarore mar ting'o bendera mar Kenya malo. Vile niliwaeleza siku ile msiniangushe, mimi nafurahi ya mjaniangusha. You guys are the best. Mumekaa rada, mumekaa chonjo, mumefanya kazi ya maana sana. Na mumepeperusha bendera ya Kenya mahali ambapo wengi walikuwa na taswishi. Mnajua hii mission yenu kule nyumbani watu walikuwa na taswishi sana. Walikuwa na wasiwasi sana. Lakini nyinyi mkasema sisi tuko na training. Ametutendea. Walter Nyambaga, Ramogi TV.